Machiegni nyaka romo gi tudri kodwa namba mar ote machuok en 23600. Kaw kamano bende wayudore e mbui mag oganda Ramogi TV. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa en Liz Otieno. Kawachako ni josiasa makadho wadh nam chumbi omedo go debe ne tend jatend piny William Ruto ka giwacho ni en ema osekelo dongruok moloyo e gwengego kendo odewogi. Giloso kata ne giloso e odiechieng' mar adek mar limbe Ruto e gwengego kama oyange chenro mopogore opogore mag dongruok. Effie Nyakidi miyowa ler. Siasa omedo gore e odiechieng' mar adek mar limbe jatend piny William Ruto e gwenge makadho wadh nam chumbi. Josiasa ma oteno Ruto e limbe mare kawuono owacho ni en ema osekelo dongruok e counties makadho wadh nam chumbi kipimo gi jotelo mamoko kendo odewogi komiyogi thuolo e mesa machiwo pachgi kendo chwalo dwachgi. Hii ndiyo serikali ambayo imeweka wapwani kwa meza ya maamuzi, kwa sababu sisi mambo yetu, vita vyetu vikubwa ni mambo ya kutoa umaskini, mambo ya masomo na kuhakikisha ardhi zetu ziko salama. Hakuna serikali ambayo imemimina miradi ya maendeleo hapo pwani kushinda serikali ya William Samoei Ruto. Na hiyo yote imefanyika ndani ya miaka 3 peke yake. Nataka niwaulize Walungalunga, ikiwa miaka 3 ameshinda serikali zote ambazo zimetangulia, je, tukimpatia miaka 10? Jatend migawo mar mwandu ma Ibwolo Hassan Joho owacho ni obiro chiwo duoko mare ne kweth maketo sirkal tesre mane olimo gwengego to ne ok owache maber. Sasa kuna wale wanafiki walikuja hapa juzi, walitembea tembea hawa. Hawa walitembea tembea hawa. Kina Rigiji, kina Kalonzo, tena walinitusi mimi, nilikuwa nawangojea. Lakini leo wana bahati. Wana bahati, bosi wangu yuko hapa. Nitakuwa na adabu, lakini nitarudi hapa Ganze, nitawapaka kuwapaka. Ama namna gani? Nitawapaka kwa kufanya nini? Limbe Ruto kadho wadh nam chumbi geto rango midhiero ma jodak ma gwengego kadhie ka koro singo ma chiwo oboke mag lowo ne jodak e kind ndalo 90. To kaka yor chwalo arita, Ruto wacho ni piny owacho oketo tenge kwan omenda maromo silings milion 362 makeyo teko stima ne jodak ma Lunga Lunga. Hii Lunga Lunga tumetoa pesa 362 milion ya kuunganisha wananchi wa hapa, na hiyo ndio kazi mimi nimekuja kuanzisha hapa, ili tusukume stima ifike kwa manyumba ya wananchi zaidi, ndio tuondoe giza, si ndio? Mnajua mahali iko giza, shetani anapenda kuhangaika hapo ndani. So tuongeze mwangaza, sio? Ndio shetani ahame. Tuendelee namna hiyo. Ametuletea barabara, ametuletea jengo letu. SHA inafanya haifanyi? Nikisema William Ruto two term, nimekosea sikukosea? Hebu nione two term William Samoei Ruto, two term, two term. Wajua Rais Ruto ni wa maendeleo, si wa fitina. Chenro mamoko ma Ruto yango kawuono oting'o paw tuke ma ibiro ger boma ma Kilifi, chiro ma Lunga Lunga kod apeini mopogore opogore. Effie Nyakidi, Ramogi TV. Ka wadhi nyime ni jalup jatend piny Kithure Kindiki owacho ni sirikal dhi kaso kendo neno ni jopuonj ma